Nie kod mbi mapek utenen manachiel Ruto kod Gachagua oban piende gi kanyakla. Sasa hiyo allegation mnatuambia ati Rigathi anatumia amepata 5 billion. Mtuambie sasa tena William amepata pesa ngapi? The deputy president and the president of the Republic of Kenya are like the Gojoin twins. And we know if they have to go, if Rigathi has to go, then also the president has to go. Yeah. E county ma Baringo, jopiny ologo lwetgi ewi wach mar thich oko Gachagua kagiwacho ni gionge kod teko mar pogo ji ariyo mane oherore kendgi. Viazi moja ikioza yote naosa. Wakati mimi nilienda polling station nilipata ticket moja ambaye one combined ya Ruto na Gachagua. Sisi hatuwezi tenganisha hiyo harusi yao. Ama ni kutenganisha wote wawili waende. Banjo mar thich oko Ruto kod Gachagua bende omako mach e counties mag Lamu kod Lodwar. E counties mag Kisii kod Laikipia, jopiny ne onyiso Ruto ni ka keny okethore to wuon arus kod min ode duto bolo tere piny. Gwenge ma Kaluo bende okodong' chien e kinde ma jodak ma Kisumu okawo chung' ni Ruto kod Gachagua nyaka dhi dala kanyakla kagiwacho ni ketho mag Ruto thoth mohingo mag Gachagua. Na support Gachagua aende na mtu wake mwenye anafanya nao kazi mwenye ni William Samoei Ruto, the president of Kenya. Aende na yeye. Akifanya campaign alikuwa anafanya campaign na Gachagua wakiwa pamoja. Sasa hizi mbona Gachagua tolewe na yeye aachwe? Hiyo ni ofisi yao, wanafaa kuenda pamoja. If I look through my lenses, the president in my opinion has done things that are of more bigger crimes than the deputy president. So I'm wondering, why are we impeaching the deputy president and leaving the president? Bang oganda jo Kenya golo pachgi ewi chenro mar golo oko Geoffrey Rigathi Gachagua, banjo koro chomo od bura chieng' tich ariyo juma manyien kama jo od bura dhi goyo ombulu e paro mar thich oko Geoffrey Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Erokamano nya Chris. Egimane josiasa paro ni kao pach jopiny ewi thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua nolokore thuolo mar jokenya seyo jotendgi kuom rem mar timo tich manoyiernegi. Jokenya mathoth manochope kuonde chiwo pachgi olero ni jokenya ni kod weche madito masani miyo gi wich bar kamoting'o kuma manyien mar thieth Social Health Authority, chenro mag siro somo e mbalariany, uso paw ndeke ma Jomo Kenyatta ne kambi mar Adani e kind weche mamoko. Jokenya mathoth nochope kuonde chung' od buche mano bagi e chenro mar kawo pach oganda ewi thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ataro mar kaka ne josiasa pare, moko kuom oganda manochope kuonde chiwo paro ne ni kod chenro mopogore kod wach mar golo Gachagua e telo. Ne gichopo mar soko wang' jotelo magilero ni oserem tiyo tich madito mane jopiny oro gitime od bura. Leaders wuok oko tero motion e parliament gimoko ojali kata maslahi mar Kenya. Wan kaka Kisumu East wadwaro ni chiemo obed makare e piny Kenya. Wadani bech mogo dok piny. Wan kaka Kisumu East wadani weche mag somo masani tagowa. Ntindwa ng'eny gi nitie mokalo madhi university. Ok ginyal yudo thuolo makare e weche mag kata mana mar help. Kata help applications. Hawafanyi maendeleo kazi yao kwenda kwa bunge kutuambia wanataka kuimpeach Gachagua. Kama tunachagua kuimpeach Gachagua, waendelee kuimpeach Gachagua huko kwa bunge huko. Hapo asirudi basi. Jopiny seyo jotelo magiwacho ni hinyo ruyo kendo kalo chike mamorogi to kochopo e chenro makonyo jopiny to onge gima gitime. Leo kumekumbuka mayuru, kumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenu. Ingekuwa si impeachment, hamungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, kumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea, na tuko na shida zetu pia. E okang' machielo bende rowere mag Gen Z ne ochako nyiedhore oko kagilero ni wigi ok owil kod telo marach ma piny Kenya sani ni godo moketo chumi kama rach kendo tuono gi thuolo mag tije. I feel so much pain because my parents spent all their time to take me to school and I did graduate. Up to now I have turned to be a turn boy. And it's because of the shambolic kind of governance that this country has done. Sisi kama wanarika na Wakenya si mambo ya kuimpeach kiongozi.
mambo yanatusumbua zaidi, tujue vijana tutapata kazi aje, tujue mambo ya uchumi wetu, tujue mambo ya ndani hii tunaambiwa, sio kuficha mambo, kuleta mambo ya impeachment. Achiel kuom ng'ikruok maduong' mathoth jo-Kenya oyuago en okumba manyien mar thieth mar Social Health Authority ma sani osekelo chandruok maduong' ne jotuo. Sani jowa ma jo Kisumu East ng'enygi are confused e weche mag NHIF gi SHA. Kendo wan gi wasi ni wan kaka Kisumu County wan ok warwako wach mar SHA. Saa hizi kuna maneno ya NHIF hospital, kuna maneno kutoka kwa SHA, atunaenda SHA ukiactivate unaambiwa umekuwa successful lakini upati dawa. Mimi ningependa niseme hii. Sisi kama BWDs tukiwa crown tuko na vita ya emergencies, hata kama ni gari ya kusaidia kwa upande ya registration, kwa upande ya assessment. Sasa ikikuja kama hata hospitali saa hizi watu wanahangaika madawa. Jopiny dwaro ni sirikal oket maino mare e weche masani luoro uso kambi mar ndeke ma JKIA ne kambi mar piny India mar Adani. Mnaona Adani imeuzwa. Haya, Inachi imeenda kwa Adani, NHIF imeenda, watu wanaenda kukufa, inaenda kwa Amaco, which is ambaye ni kampuni ya Ruto vile mnajua. In fact, Kenya tunaelekea mahali mbaya, na mimi nasema kwa Kenya wenzetu tuwe pamoja, kama wanaenda waende wote. Sirikal Ruto yudo seyo kuom jwang'o sigo manoketo ne jopiny kinde manomanyo ombulu kendo lawo mana gik makonyo jotelo kendgi. I don't see the reason why currently you are prioritizing it as an agenda. So Rais, call your house in order, kaa chini na both the three arms of the government, reflect on the manifesto you sold to the Kenyans. Kama ni mambo hii, kama mulisema barabara, concentrate on constructing new roads, hivyo. Hii serikali imefanya kazi more than two years. Na tuoni kenye mlitupea kama ahadi, hakuna yenye mmetimiza. So hii vitu mnaturevea, hatuoni umuhimu wake kama sisi vijana. Mlituambia mnatupea kazi zenye hamjai tupea na hatuoni kama mnatupea. And mostly watu wa Nyamira kwa hizi nafasi ambazo mmepeana kwa serikali, hatuoni mtu wetu kutoka Nyamira ambaye mmepea. Viongozi ambao wamekuwa wamesaliti wa Kenya sana. Ile mambo ya Vision 2030 hakuna mtu anaongea mambo ya Vision 2030. Mambo ya elimu imeharibika, mambo ya afya imeharibika, mambo ya agriculture haiendi vizuri. Togolo pachgi jopiny kod geno ni ote margi makawuono chopo kare e it jotelo mapacho ka magedwaro ni oket maino margi e bero chenro mabiro gero chumi kod ngima jopiny. Jopiny ochopo kama koro gineno ni mondo mi gin kar kendgi kendo koro chopo kama koro giduok kod ko mar mondo mi gichung kar kendgi ka ginyiso sirikal moko kuom gigo ma gidwaro. Ka wadhi nyime ni chenro mar kawo pach jopiny e wich choko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua notimore counties duto 40 mapacho ka 47. Oganda moko kuom counties nowuok oko ka siro paro makamano ka giwacho ni Gachagua oserem riwo wi oganda. Kaka Lydia Okello moko kuom jod bura e kuonde chung od bura manie county ma Nairobi nowuok oko kendo riwore gi oganda e kar bago romo mar Bomas of Kenya ka gisiro thicho oko Gachagua e apisi. En chenro mano chakore sari okinyi makawuono kene rumo sa 11 odhiambo. Jopiny no chokore kuonde romo ma otengi e counties mar golo paro e wach thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi. Weche ma isego Gachagua gin kaka tiyo marach gi apisi, weche mag mibadhi, akwede mag dhoudi, donjruok e tije county ma Nairobi, wacho weche mag athuye, rem yolo jatend piny Kenya William Ruto kod kuku ma jotend migepe, donjruok e chenro mag doho kendo monjo jang'ad bura Esther Maina bang' ng'ado bura mane mule, chiwo telo mabam ne oganda e kin mamoko. A support gik moko makosa manotimo 11 go te ma onge kata achiel ma ok agotik. Koro ana wacho ni Gachagua dhi dala. Kar bago romo ma Bomas of Kenya e county ma Nairobi nopong' ma oganda ne ok nyal romo iye. Chenro ma kamano yore gi thoth jo od bura maya e county ma Nairobi kamoting'o jod bura mar Waraka TJ Kajwang', jod bura ma Kibra Peter Orero, jod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi, jod bura ma Makadara George Aladwa kod mamoko duto mane siro paro mar thicho oko Gachagua e apisi. Hapa tunafanya shughuli ya bunge, the National Assembly of Kenya. Thank you. Rawera ma osebedo ka kwedo piny owacho Kasmuel Makure noyudre kama liet e kinde mano ochungo siro paro mar thicho Gachagua oko kama noyude sir gi jo od bura karawere to neneno ka gimo ndhogogi kendo omiro thumb jo od bura mapacho ka. Unajua Gen
si power. Haya, zungumza na watu wako. Wakenya oye! A broken clock is right 2 times. Bunge is doing the right thing. And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Moko kuom jopiny nowuok mager kaseo Gachagua kuom remriwo Uganda jo Kenya kendo nyayo akwede mag dhoudi ataro mar chike matao kita pisi ma omako. Koro osebedo ng'ama pogo jo Kenya nikech wan wang'eyo ni Mount Kenya, the Lake region, the Coast region, nyaka Turkana kucho wan jo Kenya, wan jo Oganda chiel. Dojo wacho nango ma en kambi ni makane okigo kura ne Ruto to onge gimitimo nade, onge gimiyudo. Koro miyo wabedo gi chien ni kare ne okwago kura kare wan ok wan jo Kenya. Iwinjo? Koro Gachagua ocham nyanje owuon. En oluokore kende owuon, ochware gi tong' owuon. Oganda mawuok nyandwat mar piny Kenya wacho ni Gachagua osebedo ka kwedo jotelo ma alworano manie piny owacho ka koro gidwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto oyier jalupne ka oya dhoudi mamoko ma ok alwora mar God Kenya. He has divided Kenyans on grounds of ethnicity into tribalism, clanism. You see, we have seen him as an inciter. He spreads hate speech. Sisi ni wa Kenya, si refugee. Tuko na haki ya kufanya biashara, hatuna utetezi na kabila yote. Wa kabila yote wa Kenya ni mondugu. The president should appoint a deputy president from a different region. Moko kuom Oganda wacho ni Gachagua osenyisa chane jatend piny Kenya William Ruto omiyo konyal dhi mbele tiyo kode kanyakla ka koro gidwaro mondo mi owuogi apisi. Ing'eni ka oyier ka jatendi okawi ni mondo uti kode to in iwuok yanye, mano ok en gima nyalo timore. Ok oikore mar konyo jatelo tich. En odwaro mana ni mondo obed biased konchiel. To gini en nobedo deputy mar Oganda, mar the all people of Kenya. To koseyie mar mondo giti gi president kanyakla achiel. Mae jatelo ma ok onego bed e office. No onego bed nene no segole chon. Nikech kok onyalo luoro ker mar piny. To ker e wuon piny. Koro odwa luoro ng'a. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakaramogi tok lipot mar Lydia ne matero wayo mokwongo chenro en marangi chwela no kanyo kaen saa 1:18 otena no komolo kae mbui marwa mar YouTube. Eric Awoche wacho ne Ramogi TV maler kan Nairobi Kayole amoso jokaboch karading Ogadi School kotelnegi Awoche Ligala Obola Ligala Jen Awoche kod japuonja Beach Bando Ruto gi Gachagua odhi dala gi duto. Erokamano Wina Ndede wacho ni jogi te onego odhi dala. Mokwongo jogi tugo kodwa sana. Uongo mingi magen go. Erokamano Oscar Odera wacho ni ginyiswane ni chenro mar thicho oko Gachagua okawo pesa di to pesa mane okwal en adi. Mano kanyo paro ma ochopo e mbui marwa kanyo mar YouTube. Nyakaramogi med oronwa pachi kotenore koda weche manyien mabende wantiere godo kawuono. Kamano waringo wadhi duka matin wadogi weche mamoko. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa.
Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyakora mogi chenro mar kawo pacho gana motenore gi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne tulo kwako mokalo e boma ma opogore e pacho ka. E boma ma Nairobi ne tulo muoch seche mane jal ma osebedo e ng'ala manyime e seyo tend William Ruto Morara Kibasu odonjo e kar romo ma Bomas of Kenya kendo ne ohudhe mokalo gi jopiny ka igoye radar. Yuarruok makamano bende ne omienjo e kaunti ma Kakamega, Nyandarua e kind counties mamoko. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Okinyi saa 4 ka bagro ma Bomas of Kenya ne osepong' kar rombe kendo ganda no yuoro koke kuonde chung' ute bura 17 duto ma Nairobi ka. Boma Nairobi kae chenro mar winjo pach jopiny e wi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua notelo gi jood bura ahinya to mago mag ODM bade ma Nairobi. Kata kamano seche mane chenro ni dhi nyime ne wendo moro oyuoro e romoni. Morara Kibasu ne ochopo mana kaka jopiny mamoko mar chiwo pache. Donjo mare ne chal kama opiacho motegno romoni kendo ne tungni ochakore. Kae ni choge mondo hore mos kendo bed piny mar miyo romo dhi nyime kaka ne ochane. Order! No, sit down! Sit down! Get back! Sit down! Order kwanza! Order! We can't proceed without order. Everybody, no. We go and sit down and we'll give you the microphone, but down. To kata kapodi gweno okomonyo bando, Morara no yudre lwet jopiny e karo ma Bomas of Kenya kendo ne tulo chakore ayanga ka en mane gete. Seche goro mane chiwa rita e Bomas of Kenya no chuno mondo kawo okang' e lwetgi ka gok tung' moso gi Morara. Hii kijana hii. This boy here. Kendo kombe mag bet no yudo tich kinde no. Morara mosebedo ka pingo jatend piny William Ruto ne ochopo kanyo gi lange ka dwaro mare ne en ni twak madhi nyime no ma thicho oko Rigathi Afis onego mul bende jatend piny Ruto. Tungni makamano noweyo Morara kod hinyruok mokalo kendo ne ochuno bila mar kwanya wiye ka rese kuom mahu mar jopiny. Nairobi oye! Hii ndio utamu ya Nairobi. Hiyo ndio utamu ya Nairobi. Tungni makamano bende kinde ka pa jopiny no bende no kwa kalora ma Olo Kalawe County ma Nyandarua tok jopiny kwedo chenro makamano ka gwacho ne en mar wang'o ganda. Kama tunajaza form tujaze hapa, zihesabiwe hapa ili tujue hapa Nyandarua tumesema ni wangapi. Hizo zingine zenye zimepelekwa huko sisi hatutambui. Ya pili,
hatuamini yeyote ambaye tunaweza mpatia makaratasi sahihi aende naye, kwa sababu hatuamini hii serikali sahihi, kwa sababu imekuwa fake, na sisi tunasema hatutagawa mlima. Hata waitengeneza namna gani, tunasimama na Rigathi mpaka dakika ya mwisho. Hata kama makaratasi wataenda watengenezea State House, wapeleke huko waseme Rigathi aondolewe. Hiyo tunajua watatengeneza, lakini sisi hawezi tufike pale. Kaunti Murang'a bende ne kodong' chien e tulo kinde ka opa jopiny oganda nong'iso luoro ni chenrono ok otayo mambidhore kaka onego time. Na siku ya leo niko na aibu kubwa sana kwa watu wa mlima. Naona ya kwamba viongozi wetu wa mlima, na ile sababu imefanya nipige magoti ni ya kwamba tumeaibika watu wa mlima. Rigathi Gachagua alikuwa na Twitter, tushikane pamoja tuwe kitu kimoja. Lakini siku ya leo ni aibu kubwa sana kuona ati mbunge wa Murang'a Betty Maina ndiye natumana ati sahihi za kusema hatu support motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua, ni yeye anatuchapa, anatupiga. Jodak ma Kakamega kinde twak mar paro no bende ne ofwenyore paro to kweth moko wuok ariyo masiro thicho oko Gachagua kod mano makwedo paro no. Kwa kauli moja kuna wale wamesema Ruto must go, majority wamesema Gachagua aende nyumbani. Eric Owenga, Ramogi TV. Karobedo ni oganda makwara ne owuok oko e counties mopogore mar golo pachgi e wi paro mar dwaro choko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mokuom jopiny counties mamoko to ne jong'anyo ne chenro no kaka jafwambo marwa Joja okolero mokuom jopiny koni ne ogineno tiende yuoro e chenro makamano kama moko to seyo jotendgi kuom rem chiwo negi ote makamano. Ma en hol mamwatate e kaunti ma Taita Taveta. Kae ne wayudo mana dhano kidam ka kombe maninono ne en ranyisi ni thoth jopiny ne ong'anyo ne chenro mar golo pachgi e wi dwaro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Moko kuom jogo mane waloso godo ne okoni ok gine tiende yuoro e chenro ma kamago, kama moko to ne okoni ne gionge kod report e wi chenro no. Tumeona kwamba viongozi wetu wa Taita Taveta Mwatate wametubwaga kwa sababu hatukuwa na information yote. Hii information tumeanza kuipata kwa kupitia maeneo mengine. Kama mimi nimepata hii information kwa mtu ambaye ako Thika, ndo amepiga simu kwa mama mwingine hapa tauni, tulikuwa hotelini, ndio hapo ikafanya nini, akaelezewa, akaambia nyinyi hamna hiyo information, akasema sisi hatuna information yote. Mimi kudhibitisha kwangu nimekuja hapa mahali mkutano ungekuweko na hakuna watu. Jopiny mathoth bende ne ong'anyo ne romo mane obagi e kaunti ma Nakuru kaachiel kod Narok ka ywak gi maduong' en ni piny owacho ne oketo chenro mag wuoth ne jogo mane dhi yuoro e romo no. Ninashangaa sana kwa sababu tumeambiwa tutoe maoni yetu kama Moro. Tukitoa maoni kama Moro tuende Nakuru ni pesa tunaumiza, ambao Ruto amemaliza pesa Kenya hakuna. Kwa hivyo ile kitu tunaomba ama ile maoni tunatoa ni kutoa kwa hii serikali. Ikiwa wataenda nyumbani, walichaguliwa tikiti ikiwa moja, picha ilikuwa mbili, tukapenda hiyo picha tukawachagua. Sasa tunaomba ni heri waende nyumbani. Hata ile mambo Huru alituambia tutalia, hii serikali tumelia. Jinsi ambavyo mnaona wananchi wengi hapa sokoni hawakutoka hapa, na kwa wote actually hawakutoka hapa kwenda kupeana maoni yao kuhusu mjadala ambao unaendelea wa kungatua Rigathi Gachagua kutoka kiti, kwa sababu wote walikuwa wanahitajika kwenda Nakuru. Serikali ingetoa magari ya kwenda kutoa watu mashinani ama kupanga hii jambo na sub counties, lakini si kuangamiza wa Kenya. Mtu ana ile pesa yake anakula ndio anatoa kwa mfuko, alafu wakute ile maneno wanaenda kufanya sio ya haki na si ya kweli. Moko kuom gini okoni nyaka sani pok giyango gimomiyo idwa thich oko Gachagua, kama moko to koni pok gineno rach jalup jatend piny. Mtoa Gachagua si tatizo, lakini tunapomtoa Gachagua tunamtoa kwa makosa gani? Na nini inasababisha Gachagua anasemekana kwamba afanye nini? Atolewe. Je, ule uwazi wa Gachagua kusema ndio labda unamfanya atolewe? Na hata Gachagua alitumia hiyo lugha ya mama kuconvince Wakikuyu wapigie UDA kura. Mbona wakati huo haikuwa dhambi, sasa ndio dhambi akitumia hiyo lugha? Nilikuwa naona hata president akiwa huko sijui Kericho, some place huko, alikuwa naongea lugha ya mama. And there is absolutely nothing wrong with anybody speaking mother tongue. George Aoko, Ramogi TV.
Chenro mar golo paro ewi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua nong'ikore e kaunti ma Nakuru tok kweth rowere monjo chenrono. Karan mag od bura nochuno lor chenro mar kawo pach jopiny ka rowerego wacho ni otese mitiyo godo ne gin mabandia. Jopinygo nochokore kendo bago wuothe apaya ma bomano ka gikwedo paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Komachielo e kaunti ma Nyeri kama jalup jatend piny wuoke, chenro mar kawo pach jopiny notime bwo arita mager kod obila mag majoni ka jopiny to siro Gachagua odong' e apisi. Ukiangalia karatasi ambayo umeshika wewe mwenyewe na karatasi ambayo nimeshika ni karatasi mbili tofauti. Ile ambayo umeshika imeandikwa pande zote mbili. Ile ambayo nimeshika imeandikwa upande moja. Hii ni kumaanisha ya kwamba kulikuwa na uragai katika hii makaratasi. Ni kumaanisha ya kwamba hata hivi ambao tumekuja hapa inaweza kuonekana kama ni ceremonial. We cannot watch a previous regime do the same thing, and now we are watching this regime do the same thing. So we are here in support of the deputy president because we cannot see our Kikuyu people be removed from government. Wametuletea karatasi yenye haina watermark, haina muhuri, haina nini. Wamesema Gachagua akae, na kama anaenda waende wote na Ruto. Fomu ambazo tumeletewa ni fomu za ukora, ni fomu ambazo si za kiserikali. Tunajua mipango ambayo walio nayo ni kuja kusema ya kwamba walituita public participation na tukakuja. Wamezoea kusema ya kwamba we don't attend to public participations. Nyakoromogi kopogore koda mago mag dwaro thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua, wadhi e weche mamoko kama riwruok mar jochiw thieth mano Kenya Union of Clinical Officers okwedo ndamo ma okawo mar ruyo keto kuma manyien mar thieth e tich ayanga kendo weyo gi oko. Giseyo migawo mar thieth ma giwacho ni tiyo kodgi arietha kendo bero mana jogo mondikore e bwo riwruok mar KMPDC. Kalore kod jagoro maduong' mar Kuko George Gibore, deko mar osara mag lakteche ma jopuonjre oseketo ngimagi kama tek, gino machunogi ni gijot gi jotuo e ward kendo chiemo gi jotuo kanyachiel. Gibore medo ni kata obedo ni gisetemo romo kod migawo mar thieth, onge ondamo ma gisekawo ahinya to e kinde ma jopiny kadho e matek ka ok ginyal yudo thieth e ute thieth. Thank you. Dear statement for Ketian. I know there was somewhere I needed to change. B-O-R-E. Okay. We have seen a lot of mental health issues among healthcare workers, and part of what is pushing these issues onto them is the unfair treatment from the Minister of Health, because how do you expect these kids to survive at their workplace with no money, with nowhere to sleep, nowhere to eat? And we know most of the time once you graduate from school, your parent now knows that you've gone out to work. SHA agreed to actually enroll or rather empanel the facilities under the owned by clinical officers. It is saddened to note that nothing but empty promises. Meanwhile, Kenyan patients continue to suffer with the limited access to accredited health facilities. Asewacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa.
Brother, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni pau tuke adhula lig maduong' mar Wakeini season mar higa 2024-2025 duogo ayanga odirani kama klepe mopogore opogore obago tukegi mokwongo. Joloch season mokalo Kenya Police Bullets FC biro chako tugi mokwongo gi club mar Kipse Queens e alap ma Police Sacco odiochieng' makiny. Vihiga Queens mane otieko e thuolo mar ariyo biro rwako Ulinzi Starlets e alap ma Moi Stadium Kisumu. Mombasa Olympics biro rakore gi Wadaida ka Trinity Starlets biro tugo gi Bunyore Starlets. Bungoma Queens biro tieko tugo makiny gi Kibera Soccer Women FC. Kisumu All Starlets biro tugo gi Zetex Sparks chieng' Jumapil e alap ma Moi Stadium. Nyakoromo gimane makelo wegiko mar weche manyien mag ang'ichwelo saa 1:37 in mani ka thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni waduko niero kamano warom kende weche manyien mag Oyimore. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.